masira ariyo mag ndege mar Boeing 737 Max ma kod kambi mar Boeing Amerka. Paro mar ne kambi no kuom gima wacho bedo ka ok gitim tich mar loso ndeke go rang'iny masira go mama Indonesia mega maganda par Amerka maganda par kod aganda mar 340 wito magi migawo ma ochungre ratiro piny Amerka yango ni kit ndege no ne okolosi penyo kendo gengo masira kinde mane masira go timore mar $2 billion kwa mondo oyudo kendo bank mar kaka mano migawo mochungre mar Department of Amerka koro sieko kendo golo chik kambi chiwo duoko kuom ma odnigo kapok tarik 10 mar mabiro bende chung matek ka gidwaro